competency based curriculum. Tiende ni en curriculum mang'iyo tekre mar nyathi kama maino mare nitie. To ka japuonj oseng'iyo moneno ni maino mar nyathi en e lony machalo kama, to mano ema japuonj koro bedo ng'ama waluongo ni a facilitator. En mana ng'ama menyo yo to nyathi owuon luwo yorno. Koro systems ariyo gi opogore, nikech mokwongo cha ne en gima ng'iyo kata keto mana maino e rieko mar nyathi, ni ng'iyo ni nyathi ni en mana ng'ama successful kokalo penj kende. To ne ok ng'i ni en were mane ma en godo e iye ma inyalo ng'i kendo inyalo kol mondo mi odongi mondo bed nyathi manyalo kata mana loso gimoro e iye. Omiyo systems ariyo gi eki nitiere pogruok. Taparo ni ma wan godo sani ni en maberie moloyo, nikech japuonj tije en mana tich menyo toch, to nyathi luwo yo ka en owuon o identify ni ang'o ma oberie moloyo. En system mayango nyathi kaka en kendo golo gima nyathi ni godo e iye ma samoro no opondo ma system machielo chande ne ok ogolo. Akabiro korka kori Murej Makotieng. Iwinjo kaka japuonj Winnie Mboyo lero ka entiere Kisumu kono. Ni sani